Janeno mar Lolwe TV en chenro mar Othin Othin. Kiseneno chenro mar Othin Othin en ni puonj makelo rieko mathoth ahinya kendo koro chopo ni kamoro amora ma intiere ipuonjori ng'eyo gik mathoth ahinya. Mana kaka joma mokadho nwapuonjore yie joluo yie tek kane wadhi nyime kanyo nwayudo ni kare jo science wacho mopogore, jodolo bende wacho ni gik maonge to gigi nwayudo ni kare. E, samoro nitie gitimore to ema hinyowa to ok wang'e ni gin. Kawuono bende pod wan gi jaduong' Ogongo Yano, jalup ruodh Ogai ma Nyakach kendo Ogai mar Kachimbo ma bende wantiere godo ka en ma omiyowa puonj mamit ahinya kendo e wi wach motenore. Kawuono jaduong' ne wacho ni juma ni wadhi wacho chiaye nyal chiaye nyal giko chiaye nyal giko. Wadhi ng'iyo anena mano machiegni ahinya rwakri e chenro kapok wachako e chenro ageni nitiere joma samoro Erokamano nyakwar Ojuok. chenro ni giwinjo ahinya. Nyakwar Ojuok chiaye nyal giko ni. Ehe. Adwaro ni missionary Eh. Reverend Shadrack Amoke. Eh, Pastor Tom Ogoya ma Kasure. ehe. O Pastor John Oulo Duwa ma mar Wakula Mfangano. To gi Pastor James Ouma Nyang'oro mar Vosh Mfangano. Ah. O Cardinal Matthews Okoth Angira nyakwar Osongo. Maendi Cardinal mar Sayun Assembly of God East Africa. Magi joma bedo e pulpit ma ma konya lando wach puonjo thin othin. Ah. Osuba spiritual leader o retired senior chief Shujaa Benego Odiembo. Achiel kuom joma konyo lando lendo ni. Ah. Nyakwar Ojuok ogai mag Nyakach Elders Development Group e bwo ruodh ogai margi Jack Okongo Gongo Sokuluko Bankusei. Aha. To gi ogai mag Kano Oganyo e bwo ruodh ogai margi Evangelist Bishop Agudo Nyangaga. Magi joma waparo negi ni kik giol kik giol Kik giol. Otimo mondo Otero gichak atena. lando gi Nyakwar Aha, Ojuok. aha. Nyakwar Ojuok chiaye Chiaye. nyal giko. Nyal giko ni tiende niya, Ah. en mi itieko kode weche te. Chiaye to wang'eyo. Eh, Eh. nyal giko nikech en migik kode. Nyal giko. Eh, en migik En kode. ema wach weche tieko kode. Eh, Nyakwar Ojuok. Be wawach koro. Nyakwar Ojuok, Aha. jaluo lo, Aha. ok jaluo diero, Jaluo wuon wuon. jaluo wuon wuon. Tek nwang'o ka chiaye onge dalane, Aha. ma kata obed jaluo modhier, machalo nade, jaluo lo. Nyaka obed gi chiaye. Jaluo lo Nyakwar Ojuok, ka dhiang' kiyude e dalane, to diel kata rombo moro nyaka nwang'e. Ma jaluo lo. Eh. Nyakwar Ojuok, jaluo lo ka nigi dhere moro mochiro. Ing'e dhiang' michiro? Eh. Chak ten koro. Eh, en gi dhere moro mochiro. Eh. Kata diende moro kata rombone moro molago. To kata odhi kata odhier, to odhi. Kata Chunye odhi. ng'ich. Eh, chunye ng'ich. Nyakwar Ojuok, jaluo lo ka dhoge omako lek ka dho ogalo wad goremo. Eh. O dieke gi rombe okwako bungu. Rombe okwako pap. Eh, Nyakwar Ojuok, mano jaluo ma ng'alich mapok one nyaka nene. Ok wad goremo ma nigi chiemo nyaka mane ko kama okadho ji ok wad goremo kadho. Eh, kadho. Dhiang' mi pidho chiaye gi mi En bedo go. ng'alich kabisa. Aha. Nyakwar Ojuok, jaluo ka rwethe ipako. Eh? Nyuoke gi ro gi imbe gi iudhe gweng'. Eh, mano ng'ama nyadhi nege Nyakwar Ojuok. Nyakwar Ojuok jaluo lo kapare dalane michomo kidwaro chak, emichomo kidwaro mo moleny, emichomo kidwaro ring'o, idwa idhi kwanyo wuoyi muonogo. Biro ka ng'ane. Mano kebe me gweng' marach Nyakwar Ojuok. Eh. Chieng' nyal giko. Aha. Nyakwar Ojuok, dhiang' wuon orengo. Eh? Jaluo nogolo e thim ok ne pur chak kod ring'o kende. Neno mano? Diel rembe bwa. Jaluo nodiero e kind le wetegi. Okelo pidho, ok ne dek kata mew kende. Rombo wuon sembe Nyakwar Ojuok jaluo boyo okelo kwayo ok ne kado kod mwandu kende. Kod mwandu, eh. Jaluo lo nodiero chiaye e kind le mamoko okelo pidho ne tije tara. Nyakwar Ojuok jaluo lo yiene en ni chiaye ka ngima kata kolo remb chiaye e piny ema ichopo go weche kare. Kanyalo ni winjo Rembe no, maber. eh, awinje. Eh, jaluo lo Wuodhege, mochege, chandruogege, chiaye ema kokale to dhi kare. Chiaye. Chiaye. Negi kata olo rembe piny. Mano ema koro itieko weche kare. Nyakwar Ojuok jaluo kata soma soma. Kata beda beda molony. Kata lama lama ireyo. To gik kama chiaye nyaka tim nade? Nyaka bende nyaka okadhe nyaka kadhe iye. Nyaka kadhe iye. Jaluo kata ochando nyakwar Ojuok ochando jachan. To chandruogege nyaka ochandre mochopi gi chiaye. Ikani winjo mano? Nyaka ochopi gi chiaye. Nyaka ochandre ochopi gi chiaye. Ochandore to chandruogege nyaka ochandre ochopi gi chiaye. Awinji. Kwar Ojuok jaluo malong'o nyaka nyuom. To be nyaka onyombi jaluo malong'o. To be inyalo nyombo ka ok in gi dhiang' kata dhiang' wuon orengo. Dhiang' ema nyaka ket mbele. Kidi somo donge inyombo? Mano adier. Kidi ilony donge iso gine. To kidi lamo reti donge arusi penji to isetero dhok adi? Isetero dhok adi? Chiaye nyal giko. Nyakwar Ojuok jaluo malong'o kata osomo kata olony kata lamo reti kenye nyaka tere wuon orengo mano dhiang'. Jaluo dhako monyuomo dhok e chi pacho wuoyi monyuomo dhiang' be ore pacho. Ore pacho. Moko ma pok pod ok en ot. Ok okawi ka ot. En osiep. Mago ok okawi ka ot nyakwar Ojuok. Jaluo lich dhok monyuom ema licho keny. To kendo jaluo lich dhok monyuom licho keny, licho nyako, kendo licho wuoyi motimo nade? Monyuomono. Ing'e licho dhiang'? Kapo ni inyuomo roya buong', roya magonyo, kata inyuomo dwasi, kata inyuomo dhiang' midhi itweyo romo jok. Nyakwar Ojuok, mano nyako malich mogen ma or mogen ma ok nyakwar Ojuok. To dhako monyuom dhok yombra. Ni dhok 24, dhok 18. Mano dhako ma ok tugo nyakwar Ojuok. To ot monyuomo dhok ma kamago, bende ot ma ok tugo. Miluor. Tugo. Nyakwar Ojuok, chi dhiang'. Chi dhiang' kwerege, deyege, nyiekege kod yuochege tek kuome ok tugogo e pacho. Itugo gi chi dhiang', ok en ochot. Ma ok ng'ama okwanyo kwanya e boma itugogo, ma ng'ama otero dhok dalagi. Nyakwar Ojuok chi dhok e chi pacho ma pacho tukne ka chandruok omolone e pacho. Ng'ama chi dhiang' ka gimoro omako to dala ong'e ni gimoro omake luwo bang'e kendo girene dhiye. Chi dhiang' nyakwar Ojuok e chi pacho ma kata tutre nodhi por. Nyakwar Ojuok otimo nono. Ka ok ower, dhiang' otweye pod ang'o? Dhiang' pod otweye ka. Dhiang' inyal giko. Nyakwar Ojuok. Nyakwar Ojuok kawe mano. Nyako kokendi ndalowa kata ndalo jaluo no nyaka ter ndache. Nyiri luwo bang'e itero daya. To nyiri moluwo bang'e gi nyaka neg negi gi. Mano donge chiaye nyal Chiaye giko. nyalo kadho kanyo. Nyakwar Ojuok nyako kokendi tiluwo bang'e. Jodala giluwo bang'e. To kiluwo bang' nyari mosenyuom nyaka idhi gi chiaye. Chiaye nyal giko. Nyakwar Ojuok nyako mosekendi nyako mosekendi kapo ni obiro dala onyuol dala nobiro ka idongo to onyuol dala ok onyal dok ka ok okel chiaye. Chiaye nyal giko. Ma nyal nyal giko. Nyal giko. Nyakwar Ojuok dhako kohango toyo puyo konyuom nyako konyuom to ohango nyuol kuma ntiere nyaka negne chiaye nyaka chiaye nyal giko. Nyakwar Ojuok dhako kogo rude nyakwar Ojuok nogo rude ma rude nyuolo tekni nyaka timo nade? Nyaka negne chiaye chiaye nyal giko. Dhako kosebedo chi pacho nyakwar Ojuok ma koro osebedo chi pacho irise igure go e dala koro ma chi pacho chiaye nyal giko nyaka timo nade? Nyaka negi. Nyakwar Ojuok chiaye nyal giko. Kwaro kadwa dhialo chi wuoyi e pacho nyakwar Ojuok kaka koro wuoru dwa dhialo chiegi nyaka omiye dhiang'. Okone ni nyar kuma bor, nyaonda, kaw dhani idhi puo, Ma ipuo, ipidhe, eh. nyithindo omadhi. Koro kocham chieng' chop chong' e dala. E Koro juok migogo kotero chon kod chon chuore. Nyaka mi nyaka negne chiaye. Chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. To nyaka rojuok bende ka koro tieko maendi. Ka chuori otho ing'e ni ituro ituro suri. Iyudo iyudo dichuo manyien. Ituro suri. Tur ma churi machon cha ituro iketo manyien. Ng'ama oturo suri nyaka mi chiaye. Chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. Kamoro amora nyaka chiaye kadho bed moro bed kuyo. Waduogo bang' thuolo machuok mondo wadhi nyime. Jaduong' Ogongo yano medo lero ni mathoth ahinya. Chiaye nyal giko nyaka rojuok. Chiaye nyal giko. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV, wan e Othin Othin. Gik mathoth kik bayi kanyo, in jal ma bende kok okete gie sani. Wan gi jaduong' Ogongo Yano, mano jalup ruodh ogai mar Nyakach kendo ogai mar Kajimbo. Twak ma kwowuoye kawuono en kanyo chiaye nyal giko. Chiaye nyal Chiaye giko. nyaka kadh kamoro. Mano jaluo lo. Jaluo lo. Eh, jaduong' jaluo lo. Eh, ok jaluo Ok odiero. jaluo odiero Eh. ma obawore ni Ah, ah. jaluo. Wadhi nyime, wadhi chiaye. Oh, nyakoro juok. Eh. Jaluo lo. Ng'ang'ongo konindo e bade. Eh? Tiywage gi dhok kweth. Ruedhi piko nyaka ode. Iseneno mano? Naseneno chon Eh. to tinde otin. Otin nade ok kama iti kuonde moko itime atima jaluo no ng'ama ng'o kotho to iywage gi chiaye. Niromo ne niromo gi chiaye. Romo no mbondi. Eh. Otho atho kata na dala. Iywage gi dhok ma ruedhi pike ot, Oh. pike ot chiaye nyal giko. Aha. O jaluo lo ng'ang'ongo kikelo ringre oa oko. Ero. Eh, Ero. dhok teme e gweng' otuko timo nade? Ogol. Ogol. Idhi romne. Aha. Chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. Jaluo lo ng'ang'ongo koseiki. Itero ang'owa? Chiaye. Itero buru. Itero buru, eh, Eh. itero buru cha. Buru no ng'e ni en ang'o? Dok en chiaye. Eh. Dhok orumo chakre ka nyaka kuma gikone gi tung'e gi kiko Gimiel, gimiel, gimiel. Gitung chiaye nyal giko. Nyakwaro juok ng'ang'ongo kama goro kawo. Eh? Tinego dher ka yiem. Ok ike ike ng'ato moko wal remo piny. Dher ka yiem ing'eyo. Eh. En dhiang' moneg maonge kwer. Onge kwer. Eh, eh, onege ne dek ne dek ne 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 welo mondo mondo Eh, jo- dher ka yiem, eh. Ok ng'ang'ongo ok neg ok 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 ik nono. Eh, mano adier. Chiaye nyal giko. Ah. Nyakwaro juok jaduong' kama ramo dino tiyang'o ne jodongo rwadhe kata mosiemo jodongo sewego. Iduong' kaka koro an ni ok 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 jodongo bi e dalana ma ma ma, ma kochamo lep. Ah. Ah ah. Chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. Jaluo lo okewo kotho. Eh? Ka ji odhi ywago okegi. To ok, ok, nyaka migi dhergi moluongo nyinggi giyang'e e liend okegi gicham. Eh, eh, eh. Chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. Nyakwaro juok. Eh. Nyakwaro juok. Jaluo lo migogo kidhi e liende migogo. E migogo eh. Nyaka uting' chiaye udhi uyang' e liende. Eh, mano, Ucham eh, kuno. Mano chuno. Eh, chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. Nyakwaro juok. Oh. Oh. Wasewacho ni migogo. Migogo eh. Jaduong' kotho. Eh? Ore. In ka jaduong' ni otho idhi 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 gi nono. Kendo mano e gima biro e Nyaka pachi iting' mano e gima biro e pachi mokwongo. Nyaka iting' dhiang'. Eh. Jaduong' ok ywag gi gi im. Eh. Jaduong' kata mar Eh. ok ywag gi im. Dhiang' misembo. maber. Dhiang' misembo nyakwar Eh, juok. eh. Bende kidhiale chiaye nyal giko nyakwar Eh. juok. To kata mana or Aha. kadhi e liend mar. Eh. Nyaka otinga. Nyaka iting' chiaye idhigo. Jaluo lo. Jaluo lo. Eh. Mano kata koro ok in jaluo lo kata ki jaluo odiero sani. To tinde oseng'iyo. Eh, tinde oseng'iyo. Eh. Nyakwar ojuok omini chiegi maori Aha. kidhi e liende. Idhi adhiya nono. En ema idhi gi im cha. Oh. Ori iywago gi im. Gi im. Jaduong' iywago gi Iywago gi rwath. rwath. O be Maro be. maro iywago gi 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 dwasi. Oh. To ka onge to koro en gine ni. Ah. Jaluo lo nyakwar ojuok. Aha. Or kadhi e liel moro amora kawo che. Ng'ama oluoro chiaye nyaka iti. Ok idhi adhiya gi luchi nono. Eh? Ok ichal migogo madhi e Ok liel ichal nono. migogo madhi nono. O jaluo lo nyakwar ojuok. O keny. Keny jaluo lo. Ka ok onekne, to mano keny ok otiek kwer. Jaod nyaka nekni kaka oche eka keny otimo nade orumo. Jaluo lo nyakwar ojuok. Osiepni migeno iriembo ne dhiang' okwayo odong' gi gunde. Ineno mano? Mano kore ka en osiep mosiep nyakwar ojuok. Tapenji ja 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 wendo ni mi migeno ka gin koro sani ane jo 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 Lolwe TV but nena. Anego nu gweno. Ah ah. Chiaye remo Chiaye nyaka nyal gine. giko. Nyaka olo remo piny nyaka ojuok. Eh. To wendo modhial e nyasi nyaka mose gi tol, nyaka mose gi chiaye gi gine gi chiaye manyiso no no nogene. Ogene. Eh? To ng'ama kawo arus wuon Siwina nyaka mose gi chiaye eka nyiso ni nyombo gi no dhi bedo nyombo Maber, maber ma mantie yuto. Eh, Eh, koro juok. To kawe mano, jago thum. Mago thum makoro thum ochuo sundu ji. Imose gang'o? Chiaye mondo odhi okwa kata odhi oluny. Gima boneno ma kadongo manyuolore Man ma kotimne gunde mano, chiaye nyal giko timne mane kodhiale nyakoro juok. Wuoyi kogo dala ne dala gi nyakoro juok. Iluongo wuonu gi wuonegi. Iyieng'o negi e dala gigwidhoni dala. Chiaye nyal giko. To be kiseluongo wuonu, ichak iluongo jaduong'ni gi jodongi biro ni e dala iyieng'o Gibiro negi. giyieng'o negi kendo. Gwidhoni ang'owa? Gwedho ni dala. Chiaye nyal Nyal giko. chiaye nyal giko. To nyakwar ojuok ng'o mako jajuok? Jajuok piti piti. En nyaka jajuok miye chiaye. Siego ni kik tim nade? Kik Kik iwuola. idhi gine. Nawinjo kiwacho ni marateng'. Be en adier? Eh, Nyaka obed marateng'. Eh, nyaka chiaye nyal giko nyakwar ojuok jaluo gi chiaye. Ne tugo. To jatora nyakwar ojuok. Midu kod iriero. Chiaye nyaka timo nade? Nyaka bede ka. Nyaka to ng'ato kiluongo dala no biro loso ni dala kama jaluo nigi yie ni loso dala cha. Chiaye nyaka timo nade? Nyaka ke. To kata mana juoga jabilo binde gi chie gi yath mutiyogo chiaye mitimo nade? Chiaye mitiyogo. Nyakwar ojuok. Ka ok odhi mabor, mor moro amora, gimoro amora ma jaluo timo, ka chiaye ok okadhi, ok omor. Mor moro amora jaluo more moloyo mana ka chiaye otimo nade? Mana ka chiaye nitie. Chiaye nitie. Mana adier. Omiyo joluo kata iwacho nwa nwawe pidho dho nyaluo nwa pidh dho wasungu dho giredi dho gredi ma pidho tek cha nyakwar ojuok ang' ninegi kaka inego dho nyaluo. Omiyo Nitie wan pesa da. jaluo nosik ka pidho dher nyaluo kapod yiene nitiere ni chiaye nyal giko ma dher gredi onyalo pidho mar nweng'o lakini mar chiek chik Mar chik luo, chik mar bed luo. jaluo luo. Nyaka Ibed gi jaluo mar dhiang' bed ma ng'ama jaluo. timo nade? Mano nyakwar ojuok. Puonj Chiaye nyal ma- giko. Chiaye nyal giko. Jaduong' ichopo itieko mano donge? En chiaye nyal giko iwinjo puonjruok kanyo. Kikia chiaye chiaye ineno ka en jamni ma kamago. Nyal giko ni nyaka en mati kode mogik. Ma bende koro wachopo e giko mar chenro ne mar odiochieng' mano ma kawuono ma topic kata thuon wach. Thorro. Thorro mar wach. Chiaye nyal giko. Jaluo lo. Jaluo lo. Koro make sure ni mibedo gi jamni ni moko, dhok moko, gik mowinjo kowacho go te nyaka bed ni kod timo. Jaduong' kapok watieko, nitie joma njili ni gidhiro ga sana. Jasa nyakwar ojuok. Joma lando nowacho thin othin kendo ji ohere wadwaro wajewgi. Tobit Matieka Makagola. Silvanus Odiero Wachola gi jaode min Tom. Michael Gulo Lela gi jaode Nyagem. Adundu Wuo Molo. Agutu Kowinga. Akong'o Wuo Nena. To gi Francis Otunga Lumbum mar Kanyang' Nyong'o. Magi joma dwaro mondo gisi giwinjo. To John Lomo Dao Jakoredo mar Mbita BMU. Magi joma nyaka land wach othin othin kuma gin ng'oma kuma gintiere nyaka ojuok. Omiyo watieko kwa wawacho ne johera mag Lolwe TV kaka Philip Yogo Nyolo, wan Kandinyo, Ogal Joseph, Owadwa Remo, Majanga Thing Chuke Kong'o gi Aman Jaweta, Peter Owido Mer gi jaode Nyagoro, to gi John Odede Omolo, Magi joma sama wawuoyo ni Aha. gichiko itgi kendo giwinjo ok ok Nikech ok- mar Lolo ok TV. gipare ne nyakwar Ojuok. Eh. Erokamano. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV. Chopo e giko mar chenro ni othin othin puonjruok maduong' jalno bende samoro nok yudo puonjruok ikete kanyo kendo ibiro yude e yono makare ahinya chiaye nyal giko. Chiaye nyal giko. YouTube bende inyalo yudwa e Lolwe TV eh, ka Facebook bende ibiro yudwa kanyo e Lolwe TV mondo iyud puonj ni po nono ni okadhi sani yudwa modeko ibiro yude e YouTube e yono makare ahinya. Mane to chenro iluonga ni Jesse Mako Juok. Jaduong' juma manyien wang'iyo ang'o? Juma manyien wadhi wuoyo eh, tako lokore. Tako lokore. Tako Kidwa ng'e ni lokore. tako lokore nang'o kik bayi juma manyien. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV. Eh.